Luo kitwa gi timbewa, Luo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelone kacha Chuny Onagi TV adundo jaluo. Wakelone chenro machalo kaka Duond Onagi. Ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watwak kodgi kanyisowa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo. Ma en Duond Onagi. Mwana kamano nyokora mgajwang kamora mara mitira ka thulo makende marwa kie chenro mar Duond Onagi. Mwachako gi lak sechegi ma en chenro mogolo ne kacha chakre chieng' wuok tich nyaka tich abich. Wagolo kacha jotelo mopogore opogore ka telo mokwongo ka thulo makende magoro kamano maduong' ahinya ne obongo nyakalaga Nyasach polo gi piny momiwa kinde machalo koda kamandi mondo mi ochakwa rum kendo watwage nyakora mgajwang kaka wuono wan mana Homabay Kaunti. Chuny Onagi TV omol mos nyaka e county ma Homabay, constituency no ma Kasipul kama wadhi go mbaka kaachiel koda moluor Fredrick Balla ma en kacha jachung' kendo laro komno mar South Kasipul Ward higa 2000 kod 27 ka thuolo makende mondo mi chopi kendo wago mbaka kwa wadhi nende sesa ma Homabay chalo nade ikora mgajwang chutho to e kinde ma bende koro ombulu okayo ka idhi yere kacha jotelo mopogore opogore aka thuolo makende mondo mi donje twak kendo wago mbaka ikora mgajwang ponono ni kacha gi penjo mora mora wan kacha gi namba simu bende wan godo ti piny malo kacha nyalo somo kata go kacha wan bende gi Facebook page Chuny Onagi TV inyalo gonwa kacha inyalo miyo kacha ote magi machuok wan bende gi TikTok page Chuny Onagi TV kata subscribe bende Chuny Onagi TV YouTube page mar ikora mgajwang kaka muono en tarik 30 dwe mar 4 higa 2016 mata e chenro en Steve James aka Nyakwar Nyarunyu 1 to gesane wan bende kaachiel kod jagoro mongirore ma UDA ma Kasipul constituency migosi Fredrick Balla. Irio nade? Ariyo maber, Steve. Wamor nikech wan gi tele ot. Chuny sirikal ni ot ka. Chuny sirikal. Arita ber. Arita ber. Kabisa. Ng'ama bugo waonge. Chuny sirikal. Chuny sirikal. Yes. Adamonda michake ma kamera mari nyisna janeno ma Chuny Onagi TV ni to Duong Balla en wuod kanyo. Kasipul kanyo. Ero kamano Steve. An iluonga ni Fredrick Balla. Awuod Kasipul, South Kasipul, Nyaera village. Mane kumano onyuola. Onyuoli Nyaera village. Onyuola Nyaera.
mok ni nyiewo lo Nyahera. Ok en Nyahera ma Kisumu, Eh. en Nyahera ma chuny Kasipul. Chuny Kasipul. Koro wuod Kasipul gi tiende. Wuod Kasipul, wuod lo. Wuod lo. Yes. Ma wuod Homabay Kaunti. Kabisa. Ma jakara chuonyo, gino chuonyo gi Sipul. To gi Obondo. Mago gin jokowete kabisa. Erokamano maduong' ahinya, wabwa mor kendo akawo thuolo makende mar rwaki kendo e tielo mar ariyo. Onyalo chako gi moso jo Kasipul kata jo Homabay ni to giriyo nade? Jo Homabay apani ni gichiwo maber, koth chwe, ji doyo, cham beyo, kendo gik mabeyo timore, rabolo ber, rabuon ber, mining be timore ei Homabay kanyo. Unyaka gi mining kanyo? Wan kod gimiluongo ni gold mining. Ubon gi mula? Mula ni e Homabay. Piny maber ahinya. Piny machiek? Piny machieko gimoro amora. Piny rabuon? Nyaka rech chiek e iye. Ber kabisa. Nyiswa ni to Balla, ang'o momiyo koro wang'ni wuok mondo mi yud komno mar Kasipul South? Kasipul South awuok oko mar reso jopiny e lwet dynasty. Ing'eni reso jopiny winjo matek nikech demokrasia nosekel, to jopiny ni e lwedo mag jomaricho nikech jogi loso mwandu to giloso mag-gi, to gik monego tim ne jopiny ndalo kura ka miriambo dwa bedo mang'eny. Iwinjo ka ne gisieko ni 6 piece koro onge, koro en zoning. Jogi riek malich, gidhi gigudre kargi moro to giloso mana wach. To nikech demokrasi nosekel ka nokednegi gimosenindo moluor Raila Amolo Odinga, nokelo demokrasi ni party moro amora kata in moyiene yawo party ni to idhi iregister. Kiseregister tidhi ir jopiny tiuso party ni no, to jopiny biro ng'eyo to be gime usnegi be gime dhi timo. Mano gima jopiny dwaro. Same wacho ni idwa mondo ichung' mondo mi gol iketh dynasty makacho chitanyeni ni lek mari en mar neno ni jal ma bende koro telie owuok oko. Ing'eni dynasty meaning ni a party mose dominate e Luo land nen ODM, but osechenje mang'eny nikech an achiewo ka yude ka en Ford Kenya, oduogo LDP, oduogo NDP, koro oduogo kendo nobedo NAK. Koa e NAK to ringo oduogo kendo koro en ODM ne pani ji nodhiye kane ida change katiba ka the late Kivitu ne pod ngima. Koro lokore party ma party ni be kendo giwacho ni gisomi ko be in ng'atgi, to sakura to piny ng'ato be en ng'ati. Koro wadwaro ni mondo demokrasi koro obed open, mondo ji te ochung' gi party te, mondo jopiny ong'i ni giyiero party koso giyiero dhano madhi tiyo negi. Tienda ni chama ODM no kier japiny ne gin kacha gi ne ok gimi japiny thuolo mondo mi otel. Ing'eni e ngimana anya paro ni kama ondika malong'o en siasa. Atiyo Kisumu ka 10 years, in fact en 11, kechi Olago cha be ne ng'ata atiyo go matin, but atiyo gi Ken Obura kong'ad Kisumu Central, to achak atiyo gi Fred Odhiambo Ouda Mijombe makoro sani bende chak manyo kome mane olalne e Kisumu Central. Koro ang'eyo gik mane timore. Apenji Balla, japiny koseyier kacha, dong japiny yiero mondo mi okel dongruok ose nitiere kaka bende party thiro dongruok mar piny? Ing'eni koro Kasipul be dwaro ni. E Kasipul ki align with the party mo dominate to gin gi jogi ma loyal to them. To ing'eni party mara mokoro adonje ma my party leader en William Samoei Ruto Daktari, president 2 term. En katino osiepne to jopiny ok winji to kik ipano bro chiko ni ite. En obro miyo to dwa jopiny dwara. Kata an emo katiye ground maber obro mawe. Kero miyo an gadieri ni en party mang'iyo demokrasi. Ok en party mang'iyo ni ma osiepna, ma watna,
ma wuod omera ma owadwa mano onge kuom party ma UDA. Yeah. Lek nien mar golo ODM candidate ket donji gi UDA. Lek na en mar chopo dwa jopiny. Dwa jopiny en mane? Dwa jopiny gima onego bed ni timo ne jopiny. Ok koseyieri to koro in ma japati ni party pok onyisa na timo. Bala akiana na moka winji maber gimidwa timo ne Kasipul South mokwongo en ni iwacho ni dwa ketho dynasty ma owuok maber ma iwacho ni nyaka ibed japati. Kaso igo ago ombulu mikia gimigo ni ombulu. Ni en 6 piece ma ng'ato ko uso sera ne ng'ato boko uso nito mission mane men tiyo kata vision mane men godo. Blueprints mag chal nade modwa uso ne jopiny ma gimo dhi timo. Mana chiel mar ariyo e yor dongruok mikelo ne Kasipul South. E yor dongruok jo Kasipul South nigi problem. Ne watero MCA mamomo. Ingeni MCA mamomo en ni national government seche magichiwo keks ne counties. Ingeni ng'ado ni madhi Kisumu, madhi Siaya, madhi Homabay, madhi Migori, madhi kama. Ingeni ng'amonego bed ni timo oversight ne governor. NMCA. Koka report gi onyatiro ne ang'owa ne Senate. Senate biro luonge. Nikech ng'ama nigi power mar impeach governor dogen ng'a? Dogen MCA. Koko ti maber. Ken ma ng'ama ohero entertainments to kohero development. Ng'eni gigi nyaka wang'e ni entertainments en ang'o to development en ang'o. Koro inyalo yudo ka counties moko to kawo entertainments moketo mbele than development. Kasipul South kandi ung'eny gi entertainment mang'eny. But projects mitimo development. Ok samoro jopiny ohero miel kata gihero raha. Bang' miel tidhi kanye? Nikech nitie kama iaye kidhi miel. Nitie kama iaye kidhi miel. Dong' mad adier. Ing'e kata sani an Kisumu donge to giko tang' nadok kanye? Idog e odi. Yeah. To nyithindo biro penja to mi wuok no iting'a go. Koro miyo sama waseyiero jomiyiero mantie MCA gi gidhi yalo kaka gidhi yalo Homabay asego kacha. To gidugo gang'o? Nikech tich mar MCA in tij adek madongo. Representation, oversight, to gi loso chike. Iluongo legislation. Mane tich maduong'. Kobaya adek gi to ng'ano wariembo. Kech koro gima nodhi timo entertainment. Emomiyo iwacho ni kokitiyo tidhi kanye? Tidhi dala. Koro adek gi obayo ng'eny gi sana ma South Kasipul adek gi obaye te. Koro en odhi dala kaso wisal question pesa ni nobedo allocated kanomiyi ni timo gang'o. Pesa to donje ward. Pesa to donje ward nyaka ward develop bedo nitie. Wan ok wanegi. Kata gimoro achiel monyalo neno onge. Ibiro manene ka governor obiro kata ka function moro timore. Ing'eti gimitimo representation be sama inya choki kata mana ng'o jowu moko jokura moko inyiso ipenje pachgi ni tuo dwaro no watima go koso to iting'o gigi ti duol no iringi dhi godo e assembly ti wacho ni an kara mae gimidwaro. Samoro ochwalo pes dongruok ni samoro weche mag somo koro en ochiwo basari machuo. Basari michiwo Kasipul mar South Kasipul kata mag Watsi. Ichiwo gi office governor onge MCA machiwo basari. An pok aneno office MCA ma dhano dhi ogudore ni dwaro basari. Anene ma Kisumu ka. Homabay ok tim mano. An pok awinjo unless ni winjo kamoro kawuono nyisa ng'e. Bala iwuok gi japiny. Japiny winji. Japiny nyaka winji ni gima nyiso gi nyaka yaw itgi. Nikech basari no e gima chado sani janyuol ok nindi. Janyuol ok nindi kowinjo wach fee wiye baro marach. To kama do yude basari ni. Ing'eni basari janyuol okia ni basari sani wuok e migawo 4 ok 4 to 5. Migawo mokwongo nitie basari mar MCA. Mar ariyo
nitie basari mar women representative MP. Mar adek nitie basari mawuok kuom member of parliament. Mar ang'wen nitie basari mawuok from the office of the governor. Pesa gidhi kanyo. Pesa gidhi kanyo. Ng'ama osepenjo be onge. Ena ni wan jo ODM soning olo itwa to ja mine wuotho kon gi koni ka ige ni nono to pes gi to nitiere itimo go ma entertainment. To maonyo ni buche sama iloso buche gi to nyaka gidog od gi skari mo matin. Buche mage. Iti bura migo mido gi sukari. Sukari koso miso yofuku. Mano to nitie. Mago buche mang'e kuma gigoye. Wan pok wanene South Kasipul. Buche migoyo ma ng'ato ting'o sukari dhi godo. To Balla, Kasipul ni e Homabay Kaunti. To iwacho ni in kaka Secretary General kata mana jagoro mogirore e Kasipul constituency. Mar ruling party. Yes. Mano UDA. E chama mar ker mati. Chama cha utawala. William Ruto. To ODM bende Homabay en stronghold mar ODM. Ere kaka samoro no ni dhi kawo gini e yono mayot. Ang'o miwacho ni en stronghold? Dong mane gima gavana ma Homabay wacho. Ng'eni mane en gima ene mowacho. Imbi ja Homabay. Self-centered. Mane manyaka to wachi mondo many go wafuasi. To wafuasi umanyo gimanyo gino okawo maji 3-4 moko ema go koko. Ok inyal kawo jo county 4-3 moko go koko. Itiyo switi mango. Come and listen to the voters. Ing'eni na manyo gimoro kawuono na ayude seche mitimo voter registration. Ing'eni jogo koko ma gavana go be no kanenogi. Koko gi ka na adwaro e seche mimanyo kura mondo gidhi gikaw IDs gikaw kura. Ne gilal te gionge. Gima ginyalo wacho en zoning gavana wadwoko. Takini dhi time without votes. Mane gima podakia. Nikech apani kura mwadhiye. And I expected na paro ni joma chung te nyaka joko uji chung. Ni joko uji chung be nitie. Iluongo ni flower what? Flower girls. Iluongo ni flower politicians. Be nitiere kor gweng' ma ging'e wuoye liete. Ing'eni liel ok en kamigoye siasa, and according to me go kago siasa liel. Anago siasa igoyo siasa ni miloso kendi. Imanyo ji tiwuoyogo. To liel to wadhi fariji ng'amotho. Watero ne ang'owa kuyo. Ing'eni most of joma go siasa liel king'iyo gi to gigo siasa ne jomo biro lo ywak mok jokanyo. Percentage ma jokanyo tin nikech samoro gibe gwilre gi dhi liete moko. Do mata diere. Mana diere. Koro mondo wafariji jogi inya yudo kata ka ng'ato tho moro malate. Ma family no nego bed ni nigi chandruok kata mag school fees nikech school fees e gima duong'. Nigi weche malate machajo chunygi. Tinyi dwa kelo rieki mang'eny e weche mag siasa. Kaka idadhi yudo omboro oyier kaka idago siasa ida moro ji. To ng'eni jogi to nigi lit kata mana gopi magin godo e dala kanyo ng'eny. Koro an na feel ni siasa migo e lielo kago. Anyalo malahoro kuyo mara gi mara matin mindiko nyinge buk. But nadhi go siasa liel to aneno ka ne okony. Siasa mon wago go uda ka. To onge kuma uda no go siasa liel. Uda no ng'e manyo kuche ground. Sipokuwa ni weche siasa ni ng'amo land no en. Koro mane kaka notimo. Gima penji kane king'iyo ODM kata numbers mag ODM Homabay Kaunti ma bende nyaka Kasipul kanyo. To gi un bende naneno timo nyaka grassroots elections. Inyalo nyiswa ni to registration kata membership between ODM gi UDA. Weno ka ODM pod nigi members mang'eny. Adwa nyisi one thing Mikia. Recently last year naneno ka jo ODM no celebrate 20 years of achievement. To nang'iyo the record gi achieve. Rewarding friends. Rewarding brothers. Relatives. Nikech onego bed ni ka achievement munitie. One thing madwa nyisi. Ing'eni party leader mara riek. Ing'eni party leader mara kanobiro to wuotho bang' miyo the expert mag ODM mano mi ministry. No migi tich. Mano jo Kenya to ng'e. To kobiro interdenomination prayer ma oyugis. Otimore goro sari.
Tawinjo ka party leader mar owacho, president owacho ni yawa, wandai, mheshimiwa, to waziri Mbadi, tigi wi. Ing'ini gik makoro president bing'isi dalu ni tigi wi. Giketo siasa too much without development. For example, tinde an ka winjo waziri mar finance, hen ong'eny mana Yosuba gi kore, mana ong'eny. Kogo matin to go mana Migori. To ing'eni en waziri mar finance mar Kenya. Ok adwa goye nikech en kodwa o-support sirikal. But koro ma waduoge odwa to onego watim ang'o. Ma koro president nyalo wacho ni koro iti gi wi. Ndalo moko ka nachiko ita waziri mosebedo mag omenda. To nawinjo mana ni josako mantiere Kericho manoolo gope. Sirikal no oweyo negi gope go kech negi olo ka gitiere sikul gitimo go development moko go ohala. Kachaka chiko ita coffee in Central kata part of Rift Valley. Ni sirikal bede ne noneno ka gin gi gope mane giolo mang'eny e sako gigo. Ang'o motim negi? Owenegi ne sirikal ochulo negi gigo. 2. Jomalowa matwara makoro go koko mok dwarwa sirikal. Gisebede sirikal for long ma ging'e mit sirikal. Anya paro ko yier waziri mar finance. Former governor moro no ywak ma othinyo wuok nyake ume. Ni konindo to koleko ni jaluo e finance. Ing'eni mano no mi awuoro gik mang'eny kabisa. Ni kare nitiere lemo moko ma komi tribe moro to tribe moro nene malit gi lemo gi. Koro nitie gima nochako duogo donjona. Mata adwa nyiso nagiwa ni lemo momiwago to ne pod tindo ma ka ng'ato be nyagombo ne jaluo wadgi ni mondo riembe tich. Mano ng'ama iluongo ni Satan asindwe. Mano ich lit to gi nyiego ma jachien odak go ei. Onego bed ni ne sani okuche nigi 9 ministries. Parasocial gin gadi. Ging'eny. CEOs gin gadi. Chairman gin gadi. There are many. To pok iwinjo kaka Chagwa to yenyo to pok iwinjo ko wacho ni riembo tich. To wan magwa mag joluogi. Kanyo to koro naungo Dr. Buru, party leader mar ODM. Notuo ni ng'ama nondike tich mane giyudo kondike tich gikia ka nondike. Kik ng'ato mul. Kanyo na pongezi youth leader, party leader Dr. Buru Odinga. Owuoyo more than politicians mosebedo ka wan godo. Nikech ng'ato kato rach ni to en jadhou. Nitie kaminyalo gike tidhi wacho kode dhou. Otimo gimoro. Point moro nitie makel about this ministry. Atwarage nodhi obedo gi giri gimoro piny ma gibedo ma giyawo banks mang'eny. Kata family banks gina gi shares mang'eny. Equity neno kako biro from nowhere. Masani almost is the leading in East and Central Africa. Wan marwa migo ikokon. Ok negi yawo nwa kata mana Onagi bank kata mana Jaramogi bank moro. Dalo moko kariere ta dhinya ka Mount Kenya. Neno university malich. Yo thika. Tapenjo ni gini en government koso en private. En private mar ng'a. Koro natemo ng'eyo into the enrollment mar students man Mount Kenya gin adi. Natemo manyo that nini. Ma ng'iyo ma wacho ni Nyasaye nokonyowa gi marwa moro mar sirikal miluongo ni Tomboya. Ang'amono leaders wa manyuru rieko go siasa mang'eny mag athuwa to gi ich lit. Wager uru gige wa joma osedonjo sirikal. Mago gi jowa gi onge. Raila kane onindo ka. Raila nowewe oweji broad based government kano ng'eyo ni nyaka koro ji donje sirikal. To kanyi jowa gi nitie linda wananchi, nitie linda ground, moko ba winjo ni linda tree and whatever winjo ko Buru ne wachogi. Tiyudo ka few leaders mano struggle modonjo gi party ma ODM ema nyalo wacho point. Onyalo wacho ni demokrasi ne babo osekelonwa to ng'ama go koko en ng'ama oluor. Kisikonwa ni zoning. Ruto biro Nyasa ka mang'eny. Obiro Homabay. Ni giminyalo kuwa Ruto mondo manynwa kata yoyogis. Omanynwa kata mana gima nyanego mach.
gari mo manego mach do ing'eyo iluonge nang'o cha Fire. Iluonge fire gi dholuo iluonge gari manego mach. Gari manego mach, gach mach. Jotendwa kwama gik moko manono ni school bus nyaka konyo Ugis Town to Ugis develop. School bus en gima routine en kanyo nyaka bedi mantie kanyo be nitie. We have poor road networks. Ruto temo nwa Homabay. Gige Ruto nitie mikwano. An ng'ato ok nyal wuonda ni gigo tho, gigi kwane akwadhane. Koso ni dhiang' otho ang'o? Ni dhiang' otho akwadhane. Timbi miye location. Bala wapenja ni ang'o marach nigi zoning? Momiyo kidwaro wach ma zoning. Aneno ka zoning ni ing'eni zoning is a system mang'iso ni ng'ama dwaro zoning en ng'ama oluor. Ing'eni most of the politicians mwan ke Nyanza noting bade gi malo. Koro this time I can remember gima Jakoyo nodhi owacho kane entiere Suba. Ne gidhi liel moro gi Raila. That clip is there. To nowacho ka Raila obedo piny joluo nuo didiek. Joluo. Ka ok utang' to chieng' ma Raila bed maonge nune emudho. Emudho mag neno ni. Emudho. Ng'eni jowa nong'iyo gi siasa mar 6 piece gidhi konyo baba. Koro sani ng'eni wachiko itwa ni gidhi konyo. Nikech adida gikonyo baba kata kuma baba nitiere graveside. Nyasaye oket yu mukwe. Onego bed ni joma nohero baba bokawo tana gi moko kanyo otieke 1 week ka nindo mana kanyo. Jo ODM in kaka ja UDA, jo ODM ma bende koro nie broad base nohero sirikal kabisa kendo ne gipako sirikal ma bende ne giwiro mana tutam. Lakini kiwinjo bende gino ma bende giwacho ni gipako uma bende koro dwa chage ahinya ma koro kunen gi kaka ji. Ing'eyo ni pile koro sani uonge kata luoro uwacho kod Jakoyo. Ing'eni pile jakaribu keto ga condition. Kigone karibu mokwongo chamo mar ariyo chamo koro keto ni condition. Ing'eni wan kaka wan luo community. Kane wadhi e yiero mar 207 208 post election nowuok. Ing'eni Ruto Mheshimiwa Makosa ne president nochungi wuodwa without condition. Koso ne nitie condition. Result manowuok mopogore. Ning'eni ne gidhi ka ging'eni Ruto dhi bedo prime minister. To giko to atwara ka odhi omawa gita gi wang' teko. Kose mawa nikech Raila ne ng'ama ng'iyo bende ang'o wa humanity. Noneno kaka joge isando malit ma dhani dayo malit. Noduogo chien moyie kawo gima ne nyalo yudore. Gima noyudore no wanena mar ang'owa prime minister. Ruto nomuonyo. Moto ni kamane mowuok. To sawa but nodagi ni Raila to noyombo made the late mosenindo Raila Amolo Odinga. De winj wachne mokaka ngumu to Raila dobedo president. To nikech Raila nong'iyo chien to neno joge. To notuna pana. Kenya is bigger than individual. Mane Ruto omuonyo pride mar prime minister. Ko paro ni dhimiye kata gimiluongo ni deputy prime minister ng'ini gigo nobaye te. Nodugo kete waziri mar higher education mokwongo. Dong. No yie kawo. Koro kae mane weche mag siasa ochako gwenyore. To gine founders mag ODM. Ewinjo. Koro kae mane weche nogwenyore. To onge kuma jo Rift Valley nomiyowa condition. Gigi segonwa kura without any condition. To eseche makoro ne wane broad base ni. Ing'eni Ruto, Mheshimiwa Ruto ma rais mar Kenya kendo dhi bedo rais mar Kenya. Oluongowa ni mondo wabi wati kanyakla. Nikech king'iyo the history mar Kenya. An nokonyula ndalo Kenyatta. Apa nonyula ndalo Moi ka. To kane Kenyatta tiyo awinjo aneno history mare noka winjo ni Kenyatta must go. Moi ni ema winjo ni Moi must go. To Kibaki ka notiyo pok awinjo ni Kibaki must go. Uhuru notiyo ka winjo ni Uhuru must go. Ana duga winjo mana sani kendo kichaki wacho ni ang'o ni Ruto must go. Odhi kanye.
En mana ni language miloko but dong telo tilaro ga ka to ngini ya joma nigi interest malare mungo ngata e piny kae ne Kenya kae en Okuyu. Kata parties mowuok mag ODM mang'eny. Ing'eni interest mar Okuyu ni e. Iwinjo. Nikech ne giluongo ng'anyo. Ne gidhi jedi. Sane giwacho ni ng'anyo ok gin ema ne giluongo. Ng'anyo ne ji odhi jedi. Mathin ga be. Ji 9. Keni ka ng'eny ji 11. Kata ng'ama oluongo ng'anyo no wuone moko dhi. Mang'isi ni jogi nobedo mong'e ni Jaluo is a tool mitiyo godo e dwaro gimoro. A tool chalo kata malada, ngas is part of tools, donge? Moket mitiyo godo kigedo. To kisetieke titimo nade? Iwoye. Mama nyiso ni Ruto bende otiyo gi Joluo e broad base ka. Ok onyal. Ing'eni king'iyo loch mar Moi. Baladwa mondo miya ka nyisna japiny gimomiyo oganda mag ODM ywakno. We kora awacha direct gi ywakno. Win ing'en e jatelo ma UDA. Ipani kai ipani ka arwaki e oda mwakelo chiemo wachiemo. Tidwa donjo nyaka jikon. Idwa dhi ng'iyo kaka toko do. Une mudonjo nyaka jikon, nyaka bedroom. Iwacho kama. No. Ing'eni wane sirikal matiyo. Nikech with or without ODM, there is a government. No matter dear. With or without ODM, there is what? Government. And the government will run. Maina dear ni uplant UDM members kamora mora luo. Yero mabiro en yero ma all political parties biro vie for various positions. From MCA to president. Nyoro ka ba neno ka Maraga be obiro gi mare ni United. Iwinjo. Ana wene gi jo Safaricom moko ma uso bundles. Kare aneno ka kare ni party adier. Iwinjo. Koro gimbe oyiene ng'ata chungo candidate to all political position midhi lar including president. Jo ODM be kada chungo president gidhi chunga. Bala pokiduoka gima dwaro ka. Pokiduoka ka moro ka. Ang'o momiyo jogi ywakno? Nitire gino mabende ang'eni gima chando gi en niya. Gidwaro zoning to an ok odwa zoning. Mane mage ywago. Ing'eni zoning koketi tibo yudo ka ng'ato dhi chungo wadgi, odhi chungo osiepne, odhi chungo wuod waygi, odhi chungo nyakwar waya maka nyamin mamwa maminasi e position gi. Kata gin jogi owuon oket gi piny gin jo ODM go giywagore kendgi no gidwar zoning. Ke giseng'eyo the tricks midwa tim ginegi. Nonro maleng'leng' wacho ni UDA, party ma UDA, negi joge mag pidho maleng'leng' mondo dong UDA is a political party. Kwanse bende muduong'e molo gik milando no todo nyang, Turkana, Huotgi. An ng'ina winjo gi medhoji to kanegi. King'e ni you are strong enough. That's why sometimes I support Mheshimiwa Millie Odhiambo. Otuono or welcome all political parties. A constituency mare. Gibi givai to the yombo gigo king. And that is the real politician. Manager siasa. To kisi winjo kasa ywak ni adono dhi miya ticket jomodongi mondo negite. Mano sinyisi ni am coward. Nyakwara moga jwang kete mane chunyo lagi TV wan kande kachel koda migosi kara moluor Fredrick Balla ma en kacha ajala komno mar ward no mar Kasipul South egagana record pro koda berio kendo en kacha jagoro maduong mar UDA chama no ma UDA nyakwara moga jwang ma Kasipul constituency nyiso wakama ber kabisa ni gidwa mondo miogi keth gino mosebedo gaga bedo ka nyakwara moga jwang maluongo ni dynasty ODM kande bende mapoda dhi penje ka nikech ma bende governor ma Homabay Gladys Wanga sebedo ka wacho kacha ni mano e ODM zone. Waduoge telo mara ni Nyakwara moga jwang tinyiso ni to ineno ka piny dhi komanade Nyakwara moga jwang. Kete mano chuna gi TV waduogo bang' sama chuok. Ma en Duond Onagi.
Luo kitwa gi timbewa, joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ne kacha Duond Onagi TV adundo jaluo. Wakelo ne chenro machalo kaka Duond Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gigo mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watwak kodgi kanyisowa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende de gigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Duond Onagi TV adundo jaluo. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolwany Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolwany Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Duond Onagi. Mana kamano nyokora mgejwang kamora mara mitira kautuno makende marwa kikende tilono mara riyo tilono mugi kawan kandi kachel koda molwur Balla mabendo wago godo mbaka kandi en ejagoro maduong mar UDA constituency no Kasipul kendo laro komno mar MCA mar Kasipul South nyokora mgejwang gana riyo kod pararo kod abirio wa kautuno makende marwa kitilono mara riyo kendo tilono mugika wano kabende ganda mathoth wuoyo kacha mang'eny kwadonjo e dongruok mar Homabay Kaunti kaka in koro wuodo Homabay nyiso ni to Homabay dhi nade nikech gima bende waneno ka en ni king'iyo counties maka luo ka te Homabay bire picha ni shal ka gimotemo. Ing'e ni sirikal ni ok otemo Homabay kende. Sirikal ni omako counties 47 mane wach mantie. To e county 47 ni unyalo neno ni Homabay rieny, Kisumu be rieny, Siaya be rieny, kaluwore gi development record ma Mheshimiwa Rais mar Kenya Dr. William Samoei Ruto otimo. Ing'e ni nasomo gaset moro to nayudo ka ker mayueyo sani paro nege ni onge legacy. Nikech within 3 years gik mo Dr. William Samoei Ruto setimo chalo gimo setiyo 10 years. Ing'e ni nong'iswa gimo ni Singapore. To nawe ni bere.
kare Kenya change to Singapore. Kidhi e major cities nyaka small city achagi major cities. Kisumo ka the Okoreka, the Patel Flats kaendi Boot Stadium kocha. Kibro ringo nyaka yo bunga. Nege ka udi chalo. Sa tiyo affordable housing nitie kendi neno en gimi neno. Kusema na kutenda. Barabara networks miloso e Nyasa kar kaendi gik ma pok nwaneno. Ngini ndalo moko Michuki nowacho ni mondo los barabara Nyanza ni biro kawo 100 years. Akini Michuki notho karango. I'm sorry. Let his soul rest in peace. Kawuoye development ma Homabay. Nogernwa gima iluongo ni dho wath kacha. Paya. Mabai dwe mar 7 ka kadhi rumo dwe mar 8 ka. President mar piny Kenya biro yawo biro flag ferry mabiro golo ji Homabay kakelo Kisumo. Ferry ni ilose Kisumo ka. By dwe mar 7 ibiro timne launching gi Homabay. Uchako tich. Kidhi lakefront mago gik makero timo te. Kidhi market, fish market, dhine kaka Homabay is very wonderful. Koro duoge links mag road networks idhino Homabay. Mano kora wuoye mana Homabay chwa. Homabay rieny moro makichung kichaki medo ga affordable housing ka. To I do believe ni another 5 years ma President Ruto the county, Homabay will be the name of the city. Kech in Kenya, one city, angwen, donge? To Homabay is coming faster, makata ka Kisii okotang, to Homabay will be another city. Manyiso ni governor bitiyo maber. Ana wuoye national, oka wuoye gige county. An gik ma county osetiyo, Homabay, podok aneno moyaw. To kara mekwano kika. Ana kwano gige national. Bala kare ingeni sa itimo gi national. Loso ferry, loso paya, otim gi national. Paya ne kanye. Paya ni Homabay. Oko wanyadhi time bungu. Bungu no ben gi county mitime. Governor ma Homabay na. Ana kwano gige national, gige governor kanye. Dongruok ma kaluki neno kata koro wan ija Kasipul. Ingini gima ng'ato wacho jo Homabay be koro neno gini. Dwa wacho ni dongruok ma governor ukelo Homabay onge. An poka neno modhi oyaw. Governor to wan go Homabay to poka neno kodhi oyaw project from the ground. Mo wach ni ma no bedo launched gi governor. Ato man to poka neno. Ka nitie misi neno to ka katimiya picha gamba ne. Dongun jofwambo. Empowerment ma utimo Homabay ka onge. Mar hospital kacha waneno loso kacha. Onge yath. Stima samoro onge. Nurses nitiere strike. Koro akieni ekiro hospital no gin kanyi. Samoro nyalo bedo nakia tadak Homabay. Yath onge hospital. Kata nan gi jatuo aringa kelo mana Kisumu. Manyiso ni thieth rach Homabay. Kata mana jatelo mar county moro ne tuo no biro thiedh ma Kisumu. Koro ka nitie moro to ka katimiya mondo adhi aland kaka governor tiyo. Ingeni wan walando gima timore. Waneno ka nitiere projects mane governor ne temo yawo kata nyiswa nono kokelo kembe machalo nyaka marego mogo. Ini winjo kotiyo. Mokwa. Isi winje. An mokwa no yawe gi Raila chieng' moyawe ni chieng' ni mopodhi. Oyawe? No yawe gi Raila, the late Raila, the chieng' mono yawe no, the following day okachaka duga winja. Neno ka mogo no ringo mana 1 week. To ka nitie kama ing'iewe, ora sani mondo adhi ang'iew kata ng'ato go simu ni wang'iewo mokwa. Hey, it is open. Sani painting the digital. An gima ok otim, ok anyalo wacho gima onge. Ne wan ka gi telo ma boda county kama bende ne wacho ni governor bende tilo osetimo empowerment ne boda sectors. In wuodo Homabay. Kata a week ago sadi, boda sector national government no biro mo launch pikipiki mano maki no owe mo kendo ng'isgi pesa kaka idhi biro migi e sako gigo. No time Kisumo donge.
Notime Kisumu aneno ka PS beneno Homabay. Homabay bene wantiere. Mage maneno. Koso nitie moro mar county. Ang'eni samo en siasa Ok en siasa. giminyalo nyiso japiny en ni donge revenue to donge pesa nyaka donje county. Bingini county pesa donje mar national. Revenue be jo county choko. Koro allocation ma finance minister this somo kendo next month pok month oloko. The other month mabiro ni odong some hours to one next month. Somo nyaka allocation momi each and every county. Dong manda dieri. Ingeni an pok ipenja into kare mimi o governor do tiango. Anyang kotemo loso city makadong neno. Anyang kotemo loso city maka. Maganyang tok gin national. Maganyang nitie mag national. To nitiere mar county. Mar county maneno. To Homabay to onge mag national. An pok aneno mag county. Mag national ema neno. Stadium no ger gawiti. Mawiti nondiko ni Homabay Stadium. Wadwoko ne governor kamano mar county ma Homabay. Nobiro loke nying Raila Amolo Odinga Stadium. Then national government no pump in money. Kane wadhi timo holiday in Madaraka. Chieng' ni be moyawe State House. Idere mo gisenye gik ma otimo Homabay nyaka State House mago governor moger. Osite muda dingisango. Akia gimitemo wacho ka ni mibadhi ng'eny county ma Homabay. An okan jo kech pesa kara ini wuodo Homabay. Ini wuodo Homabay. An okan je ijao Homabay. Itemo nyiso wakane dongruok mora ma governor kelo kata mane constituency mari ma Kasipul okine. Ingeni Kasipul kiwuoye e national government mo MPs matimo. To nitie moko minya neno some years back. Apani dwa penja ni to mibunge mwa yiero to osetimago. Boyd were. An poro ka neno lokruok tu mantiere Kasipul ni kwe nitie. Kwe nitie Kasipul kanyo tanyalo miyo mo yierno ni line mokawo no to koro wachako koro ng'iye. But en a darling to governor. Recently kana neno ko launch check mar national. Ngini mibunge ka launch check to check no en mar national donge. Nikech en pesa mabedo sponsored gi national government iluongo ni CDF constituency national government constituency development fund. Aneno ko luonge mane governor. Ko launch check to check no neno ko tere school director neno ko konyo ji. Iwinjo. But onge gima wasaneno president no biro interdenomination prayer. No choko kanisni tema ji obiro lema goro sare. Na expect ni samoro foundation laid foundation modhi chakore under CDF kata under county. Ngini president is the onya bedo chief guest mar county. Donge? Which is the overall. Ano kaneno kata matafare moro mong'iewo masling apart kichako go gedo. To pesa to we. Pesa nitiere. Kuma gidhiye mapod ok wang'eyo kech jo ethics and corruption will tell us where the money kama pesa dhiye. President no biro gima neno ka nokwa kacha gi mijumbe nokwayo bas ne sikul mar Agoro Sare. Ing'e Agoro Sare to onge gima konyowago sana kaka jo community. Nikech is a national school. Do manda dieri. Gima eno kochako biro kanyo mokwa en ramp monego bed ni gero Sikri F. To gi ndara nitiere mawuok Sikri kochiko mawego. Ma winjo kokwayo. Mago to president odhi timo. President en ng'ama kikwa gimoro to ti. To kokikwaye to ling'o ng'i. Pi moro nomiwa ko atemo. Ne pi mano yaw gi joka water. Mano dhio yaw pigno biro nyako Yugis. Kokikeye kochiko Kindu kodhi Homabay. Ing'eni ndalo ma president no lonje pigno years ago. Up to date county poko keyo pigno. Mondo president no nego biyo yawe mo bire Kasipul. Ana be kana kata pigno korido ake county you allocate pesa mondo ke no kaneno. Awinjo makose lam Nyasaye. To awinjo ko kwama ni this is a stronghold mar ODM kende.
To bende japiny ma Homabay ong'e ni dongruok mikelo gi gin mag national government Homabay Kaunti samoro ok tin ne japiny. Yes, japiny sani riek marach. Dong gin gi sim midiyo ni mok inya wuonde. Dong gin gi sim midiyo. Koro sim midiyo no oketho piny. Kata an Fred Balla ka wuondo japiny nadhi timo magi pes jopiny to katimo. Dong gibiro mang'eyo. Gima chando wan kaka josiasa, kaka wan joma dwa chung'. Japiny biro penji penjo mong'e niya, ni mano to answer to onge. Ni in midwa chung' e sitima. Ma en adier ni UDA bende dhi chungo candidate Homabay Kaunti makawo kom mar gavana. Wan wako wuoyo Homabay. Wan wacho ni UDA dhi chungo elective post midhi lar 2027. Homabay un gi candidate mane? Gavana. Gavana. Jomo chung' ng'eny. Aneno kama Gwanga be noresign osechung'. UDA. Party modhi chungo to ok wang'eyo. Wan kod Evans Odhiambo kidero beja UDA be awinjo ka gilieke to pok owacho gi dhoge. Koro wan gi candidates. To maleng' bende wachore ka ni jok miluongo go nitiere kaka udhi siro achiel mondo mi uneo ni ukaw loch ma Homabay. Jopiny ema dhi siro kwan. Ing'e ni wan wadhi siro hasu. Jopiny voters madhi siro. UDA. As UDA. Awacho ni UDA dhi chungo. Inyisa gimoro ka Balla niya, Ruto ok biteri kata ok bitiyo kodi nikech in osiepne. Mano to onge. But obiro teri kopo ni japiny timore nade? Dwari. Manyiso ni powers idhi duok ne jopiny next year. Kombe te, including presidency, dhi bedo vacant. Ma mbaka mwago kodi ni ka en winjo kaka bende samari wuoyo chal ka gima jopiny koro onge gi gavana ma Homabay. Jopiny koro constitutionally e chik mar Kenya gi chik mar county governor pod nitie, that seat onge vacuum. Higa manyien no ka wanga to higa manyien ema koro wapenji. Iti ang'o misitimo ne jopiny? Dhi dala koso ok dhi? 85% of members were elected sani matiyo dhi dala. Manta nyisi nono. 15% nyalo dong'. Nitiere gino mabende nan gi Homabay moro kandi na penje, but adwa na chaka penji in kaka jalo bende koro chiegni gi telo mar PS mano interior owuok Homabay mabende oganda mathoth onengo oganda mathoth. Adwa ni reke bisa kamoro. PS onge political party moro amora. Bo onge mrengo moro amora. PS and PS national government. Adwa na reke bisa ikani. Owuok Homabay. Ma king'iyo kaka bende samoro ji wacho onengo bende jotelo mawuok Homabay rwake gi mor kendo gitiyo kanyakla. Jandiko moro nondiko ni wabunge ma Homabay moko nobedo piny mondo mi gine kaka ne nyalo thich oko arita kwe. Mano jatend arita kwe PS Raymond Omolo. Nyiswa ni gima chal kamano dipo ka notimore. Wabunge mano bedo gin wabunge adek. Mano ting' badegi. Moro be no ting' bade machiegni ka nyoro. Koro an kiluongo nyinge to ming'e kumigole nying ng'ano. Ano kaluongo nying ng'ato. Gin ging'iyo ng'ama dhi ting'o badgi. Ing'eni koket zoning gi film. Mama manyiso ni mano en gima dier. Mano to gima dier. Kama iro dume okosa ng'owa. Mach. Jaluono gongero no. Kiwinjo. Ing'eni PS marwa mar piny arita oko ja siasa. En a technocrat. Orito piny. Mirengo gi te. Orito gi. To jo siasa wa ma joma igi late ema miene gi chilo. Ing'ane feel ni en ng'ama chiegni gi rais. Ing'eni gima chando gi ni rais nyadhi ting'o badgi malo. To who is too close with rais? Kata mana a system mar government. Dong PS mar arita. Kata kia ndalo katinta somo gik mondike State House ni the only person allowed to get into the State House without any permission then the Ministry of Interior. Ondike kata makisumu kadong manga kondike. Koro feeling mar ng'ato paro kech ni ong'i iting'o bade malo. Koro feeling ne moro en godo ni samoro gima do padi dhi ting' bade malo chao onge. Tadwa kwero gi ni Gachagua gore gi rais sani.
kendo Gachagua is bitter ni sirikal mane gifomo to pok oringo oko nikech dhoge. E ODM ka, ok ni ODM rachnwa, we are supporting the broad based. Dhok jomoko mapusni, Koyo nowache ka. Jomoko dhoge pusni. To dhowa mane pusni umiyo loch nobayo. Ni wane deep state, wane system. Ma joko dhi obedo piny mo draw the line. Sani be dho osepusore ni koko yiere ng'ato deputy president to gionge. To ng'ini gini gigo koko e sirikal mane ok olos ka gintie. Onego wabolre uru. Ing'ini Moi nobedo president ka nobolore kuom Kenyatta. Do mata dier. President Ruto nobolore kuom Uhuru. Mobedo dhano bedo president. Kano kuiwinjo kata dhoge. Oyanye motimne everything te. Adieri makende Ruto president no timne everything unya timne dhano. Jogo no moke mo intimidate to nikech nong'eyo gimodwaro. Anatiwa gi one word ma wise ma oa kuom dho Ruto president ni safari ya uchaguzi inapangwa pole pole, is a process, sio kupiga mdomo. To one kate wadwaro deputy president ok onego bed ni waso out ni wadwaro deputy, onego bed ni watimo gimoko kwa vitendo, onego bed ni wakano siri moko e iwa. Iwinjo? To siri ne mok wakan, mane kama inyo wan kaka Onagi. Kineno kaka finance minister wuoyo, onyalo wacho wach mogo beyond gima onego bed nolingo kane iye pok osewache oko, koro ng'ato dhi draw the line. Mane gima inyo. To bende finance ni kata mana jotendwa gi bende omiyo gi teko mar tiyo gi lembo koso be moko wacho ni gina kanyo by picture but teko mar nigi fuli chatonge. Ok any room of power to create kendi. Kata naneno ka Babu Owino no create mare mondo jogo Kisumu. If you have given power, anga moni create kendo more powers to you. Idwa no timi nade ka nyaka president ngisi ni tigi wi. Kare idwa no timi nade. Egino miwacho bende ineno ka kweth mar Babu Owino nyalo rocho kura mag rais Nyanza. Babu Owino gini majanja. Ingini this okanya wacho gima timore ODM akia ahinya. But mwaneno ni jogi te manyo space. Jogi te dhi ungo Ruto. Jogi manyo space. To kaki manyo space, Taleno Kasipul is more clever than this other team. They are going to support Ruto. Ruto nyalo we no jolinda ground to tigilinda wananchi. We need everyone. Everybody we need. Kata ODM no wakombo mondo gidog piny gibed gi muradi. Achiel. Eka gidhi bedo more strong. To party gino kwa nyaloso wan waloso odwa mar UDA. Kech wan no kochumo yiero. Zoning to onge. Kapok watieko nyiswa ni to udhi nade gi registration maru mar nano kotimo kata grassroots election mar UDA. Nyiswa ni to membership maru no ka giesani. Homabay membership mo wan godo e record osenyono 780. Ingeni wan kaka jo ruling party ok wanyisire, ingeni wan a system. Bokwa go koko. Ingeni ng'ama ni a system osepuonjwa gik mang'eny. Wachala iluongo nang'o? Obongo. Obongo ng'eni ka idho yien, ang'o miyo go wiye? Binyalo nyise gimiyo obongo ka idho yien to go wiye. Obongo idho yien to ong'iyo chien, donge? To ong'iyo bathe. To ong'iyo bathe kaso timo wiye ni. O appreciate how far oa kanye to gi kanye. Iwinjo? Koro wan bo wachalo obongo. Ok wawuok waling to wang'eyo gimwa tim piny. Ingini go koko